Kowuok weche mag lowo Nakuru nyaka Ramogi pod wan mana e kaunti ma Nakuru ka wang'iyo weche motenore kod arita. Obila e kaunti ma Nakuru timo nonro ewi masira e kar math moro e bomano kama obila moro ne ochwado magina ma oneko ng'ato achiel kendo weyo mamoko adek kod hinyruok. Wachore ni gwandruok ne omuoch e kind Nicholas Musau, obila manie lemo mar constable kod jotich mag kar math moyangi kaka Vegas e boma ma Nakuru bang' nyiso obila no ni gowi manowinjo bed ni ochulo bang' metho okalo 10,000. Musau sani ogeng'ne tesend obila ma Kaptembwa ka nonro dhi nyime e kinde ma joma noyudo hinyruok bende dhi nyime kod yudo thieth. Magi timore ka obila moro bende ne ochielore gi magina motho e gwenge mag Gilgil e kaunti nogo ma Nakuru otieno ma piny orugo kawuono. So sisi na jani maybe anataka kutoka, so mimi ndio nilikuwa mbele ile nikidha sasa na tumchukue twende, akatoa bunduki akaikok na akanipiga kwa tumbo ya kwanza pap, ya pili akanipiga ingine kwa side. Sasa nashangaa yani ilikuwa tu Mungu, sijui hata nimesurvive saa hii. Akaanza kupiga, so mimi hapo nikachanganikiwa, nikaenda nikaanguka huko mbele, akaanza kupiga akapiga. Officer wetu mmoja akiwa amepiga marisasi na watu wa 4 walikuwa wamepigwa risasi. Mmoja alikimbizwa kwa hospitali. One waiter by the name Ann was immediately rushed to the hospital and pronounced dead on arrival. 3 were injured and 2 are in fair condition, stable condition. 1 is in critical condition. We have been informed that the one by the name Laura is the owner of the bar. Is a police constable, Nicholas Musau. Hakushikwa hapo na hapo. Nafikiri pengine alishtuka pia na hicho kitendo. So tulimshika kadri after an hour or so ndio tulimshika kwa barabara akiwa mahali.